Duond bura mar UDA opango bago ng'anyo mamuol mano chieng' wuok tich tarik 20 kagi chomo dala jatend Azimio Raila Odinga ma Karen kagi kwedo paro mar Azimio mar bago ng'anyo nyaka kar jot mar jatend piny. Jagoro maduong' mar UDA Cleophas Malala kane yango wachni olero ni en owuon obiro telo ne ng'anyo no kokwayo jotend Azimio mondo otim ng'anyo mamuol kendo sunde ni mondo oket min ode Mama Aida Odinga kod nyithinde e ong'alo manyime e sach ng'anyo no. Bende osiemo Azimio ni kik we johera gi keth mwandu kata muocho tulo moramora. Malala ne wuoyo e mbalariany ma Machakos kumosingo ne Azimio ni piny owacho biro miyo gi arita makare, kata kamano okwer ni kar jot mar piny owacho en kama ni gi arita mager koro kik gichopie. Because unajua Uhuru Kenyatta together with Raila Odinga, they did their term. Unfortunately, after 2017, Jubilee had 4 agendas. Agenda for housing, agenda for health, agenda for agriculture, and an agenda for housing. But instead, waliua hizo 4 agendas. Tangazo maalum. Wewe umesema unaamuka asubuhi unaandamana ukienda State House. Mimi kama Secretary General nitachukua pia wanachama wetu pia waandamane wakienda kwa Raila Odinga. Pia twende kwa kule Karen. Wetu State House, watu wote wa chama chetu na watu ambao wanapenda rais tutakutana pia Monday asubuhi. Tuende kwa boma ya Raila Odinga kule Karen. Sasa tunaambia Mama Aida Odinga, pika chai ya kutosha.